Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Agone Nyasaye maduong' erokamano, apako nyalo kod teko mar Ruoth Yesu nikech okinyi momiyowa kawuono mondo wawuo e wachne. Adwa nawuo Isaya 45 matindo 12. Wacho niya, winjauru un joka Jakobo, ee chikuru itu un jo-Israel, un joma oseluo ose oseluonga. An e an, an e mokwongo kendo an e mogik. Ne aketo mise mag piny gi lweta awuon, kendo ne ayaro polo gi lweta ma korachwich. Kane aluongogi to ne githinyore ka diemo wang'. Chokreuru un duto mondo uwinji. Ere Nyasachu moro musehulo gima biro timore, kawacho niya, 'Ng'at ma ahero ema nokum Babulon kaka adwaro, mi lo jo-Kaldai. Apako Nyasaye maduong' monyalo gik moko duto. Asomo Isaya 48 mawuoyo e nyalo mar Nyasaye kendo Nyasachwa luongre ni an e en. Koro adwa nawuo mana wach matin mar an e en. Nyasaye thothne onge gi nyinge ma specific minyalo wacho. Nying ka nying momi Nyasaye mwayalo mar Israel nigi maana mare. Kendo onge nying maonge maana. To ka Musa idwa or e piny mar Misiri, to openjo Nyasaye ni ruoth, to kachopo kuno ma Farao penja ni to en Nyasaye mane moora to adhi dwoko nang'o? Nyasaye nodwoko Musa ni dhi kuno mondo iwach ni an e en, tiende ni an ma entie. Nyasachwa ojatim gik madongo, to sama otimo gik madongo, nyinge ema kwongo. Matiende ni nying Nyasaye duong' kaka en bende oduong'. Apako Jehova mar lweny. Jomoko neno ni koluong ni nying Yesu to nyingno tin malo Yesu. Oneno ka gima Yesu duong' malo nyinge. To Yesu wachonwa maler ni kuom nyingeno wanagol jochiende. Kuom nyingeno gik madongo gi onni gi ranyisi notimore. Matiende ni e nying kanyo mar Yesu, teko Nyasaye gi kukune te kod nyalo gi duong' odakie. To mae momiyo kiluongo nying Yesu to kata obed jochiende mag mbiko, kata obed mag unwa gi mag nam modak e dier nam, kata obed majin maugo mwandu to nego ji kawo rembgi. Omiyo yowuoyi samoro gi nyiri orani e dala koket majin ywayo rembgi. To sama iluongo nying Yesu ja Nazareth miluongo ni an en Jalo kata obed notek marom nadi ka liech, obiro ringo moa. Nyingno kende ema jochiende mag juogi oluoro. Ang'eyo ni nitie jomichieno ma jachien oloko ndik gi riembo. Gionge gi paro maliw. Gik ma gidwa timo, jachien kwongo timo kapok gitimo. Jachien oketogi kaka gir kodesa. Riembogi gi kodgi loka cha to chako duokogi loka ni. Adiera gima wuoyeno kata ibe ing'eyo. Otami ok inindi. Lek mag thoe minene e wang'i. Jogi ma nonindo chon ema biro uchamogo ring'o. Moko kia wuothogo ugogo mbaka. Eh? Moko be kelo ni wach ni chul kuor ni jomodong' mar anyuolani. Kia moko be wacho ni kiyang' ne dhiang' e liende kata diel, ichwer remo piny. O gik mineno konigo gin ok nyalgi kigologi e bilo gi suturu. Kemba ok nyalgi. Ajuoga to noringo chuth ok nyalgi awachoni. Gima ajuoga nyalo timo gin gik moko adek. Onyalo riso, onyalo dilo, kata onyalo gudo. Adekgo tiende noumo ok ogol nikech ok onyal golo jal ma gitiyogo kanyachiel ma jatendgi en ng'at achiel. Winji, e gini Yesu ong'eyo ni kata bed nodok e polo to en nigi teko. Yesu nyinge no kende. Jochiend ong'eyo luore. Noluore kata pod en e piny ka. Kochako wuoth kodhi e pinje mag Asi e dho nam mar Galili kama noteng ken tenge miike jomotho to yudo kijana moa piny ma samoro nopuonj ma mwandu orumo e kul. Jogweng' gi jodala noketo geno kuome. Awuoro jachiend neko mag chunje motho mag kaburini nogore kuome ma nyuolo ting'e motere kaburini. Ondiki niya, kata nutwe gi gik moko nonyalo chodo ne ng'ama jochiende omiyo teko. Ajabu kuon ngima. Ajabu chier mar joma otho. Teko mar Nyasaye. Geno mar joma genogi olal. Nyalo mar musalaba. Nothinyore e dho nam tir. Jochiende nochako ywak. Giwacho ni jaler mar polo mar ang'o ibiro tiekowa ka ndalo podi kata sani ka in kod nyingno o jochiend ong'eyi gibiro penji mar ang'o igolowa e dalau ka to ne wasemako yowuoyi to wamako wagogni mar ang'o ithagowa wan kansa to ne wabiro tieke mar ang'o ithagowa wan alsa ne wasemako yie mwaling'ie ting' mar ang'o ithagowa to wan athma wamako kore nyaka otho dhi e lowo ka ng'ato nigi nyingno jochiende tetni kata dalau dala juok isemuonyo Yesu kidonjo jochiende ringo jal manie iyi duong' molo jal manie oko iluonge ni chieng' orieny e mudho e pinje mag Nagapoli kod Naftali malo Yesu kende e nying ma Nyasaye pakrego moting'o loch gi teko to ting'o nyalo kata gin jochiende mag ndulme goyi e pi piny kidhi omo pi aora rwaki nyaka e mach kuodo nyaka wiyi kama ji nitie unji tie nying achiel aye weche ajuoke ibiro tieko kul gi ibiro tieko kul te pesa biro rumo e bengi ka gichamo to giwuodho to we awach ni nyingno ka Yesu wuotho kode kama e piny Israel to rado gi kijana mar andulme ma jochiende te ochokore kuome go e piny Yesu thuon osiep Daudi ka Jesse osiep Solomon, osiep Isaya ma wuod Amos, osiep Daniel, osiep Elija gi Elisha. Nyasaye no jochiende ong'eye nogo nyathi japiny ma nyithindo wuok te. Yesu no ema wuoyo e nyingno. Musa Openjo ni ruoth ot koro iseora. Tang'eyo Farao. Ojangai. Ojasunga. Obiro penja ni to Nyasaye mane moora. Sayo koni winji. Nyinga duong' ok dawachni. Dhi wachni ni an mantie. En ma entie. Kichweyo piny entie. Chweyo bar gi nam entie. Chweyo le madongo entie. Kichweyi entie. Nyasaye no nitie. Apako thuon. Apako kingi. Owacho ni jo-Israel niya, an en. An e jal manogolo pi e lwanda. An en. Jal mane oloso rumbi e polo to jo-Israel wuotho piny. An en manomiyo Ana gi Sara oyudo nyithindo kosechopo e kindegi mag boro. An en manomiyo puth ochung' e dho hekalu chieng' lemo sa ochiko odhiambo. An en manobaro nam malodong' motwo ma jo-Israel okalo. An en ma jochiende ma gichode gi kong'o luoro. An en mamiyo miere mojar mowelo ochako ting'o malo. An en makelo geno ni joma geno oselal. Nyasaye nowacho ni an en manyalo miyo ng'ama mirima omako madhi madho sum chak keto sum piny okaw tol manodhi derego mowiti. An en ma jochien oluoro. Apako misinga mar lweny. Apako ruodhi ruodhi. Apako achiel nyoro kawuono nyaka chieng'. Apako Alfa gi Omega. Apako warruok mar nditi. Apako nyalo maduong' kod tekone modakie nyinge. An e en. Isaya nene koa e piny Bosra ka lepe otimo remo wanego wasigu. Hey, Yesu ja Nazareth, jal ma wasigu te mago in ng'ama kare, jal mowar wadwa kata wasiki goyi, nitie jal mohingogi, luongo ni Yesu thuon, kidi mane jogedo dagi, lepi otimo remo, oa e piny wasigu, osenyono gi piny ka mzabibu. Kata sani dalani kanya ng'e ni sigu nitie. Joma geto lowo geto. Omiyo yawuoti ariyo oserano gi kong'o. Nyigi to tinde okwango e piny. Anyuola rach to anyuola ber. Onyalo ng'wacho dalani adundo moketie mbele ne mosembi kineno kochimogo piny jomotho. Tawuoro jal moyie ni Yesu nyalo. Yesu nyalo resi kapok ichopo e tho. Kata dalani dum remo, kata dalani dum kitundu, gik mipango onge matimore. Nyathi mosomo fis tamo mabed piny, dalani okwamo, joma goni sibo igoyo. Kijana, pod nitie geno, geno nitie, onge gima osekethore. Ka penji tiwacho ni stress emomiyo idonjo e metho. Yesu mayalo ni golo stress, medo metho ok bi kelo duoko. Yesu entie, ochiero lotho okewo jo-Galili. En e komeko mane omako kong'o e Kalvari sama noket sponge mar kong'o e dhoge, nogoyo jochiende mag kong'o sambul. We ywak pok okethore. Awuoyo kuom jal makelo geno. Mama kata ineno dalani osekere ma kata ichok nyithindo miwuogo. To kiny iwinjo ni moro osegedo, moro kwalo gir ng'ato, moro chodo nyar ng'ato. Dalani e kama kes nitie. We ywak. Sibuor ma dhood Juda ma nyakwar Jesse oseyuoro tir e dalani. Okinyi sani odwaro gik ma jachien oseyiecho. Odwaro kwayo sani. Odwaro gima oselwar e lweti. Samoro ni apiny gi hawi maduong'. Hawi jachien opado molwar e lowo. Idong' kiywago dayo. Joma nyieri ema nitie. Joma konyi onge. Kata kama ilemeno. Joma ooli ni dada. Bed abeda gi kwe walamoni. To ok gilam. Mage mang'eny. To winjo nitie ng'at achiel. Inyalo dong' kode kata in e otanda mar midekre. Ka ji oseweyi, inyalo dong' kode. Ka pi wang'i chwer odhiambo, ka chieng' ochimo dhi podho, iywayo mama uma nonindo. Debedie dok ichandori. Nitie Yesu manyalo ywe pi wang'i. Ajabu ja Nazareth oidho punda kanyna ma pod tin kokalo dier Jerusalem. Mon iwer, chwo be wer, bigi duong', bigi duong', yaye ruodh Sayun, jal marumbi gi teko kod lihudu odakie wiye, jal manogone ombulu e polo mokalo ka malaika okwedore okoni wan ok wanyal gino dwaro jal marembe pok otimo richo mano Yesu. Oh, Nyasaye wacho ni an en an en mbiko maduong' oteku mar simba kata obed jachien modakie remo maywayo rembi e yor siri nitie simba wacho ni an en jochien ong'eye mag onwa ong'eye mag sewe ong'eye nundu ong'eye mumba ong'eye nyanam ong'eye unwa ong'eye majin ong'eye luminati ong'eye obed juogi mag ojejo mag lang'o ong'eye kata mag udho mwandu ong'eye chiene mag tho gin dagla ong'eye nyaka mag nawi ong'eye chiene miradogo yowuoyi mosomo maduog nil ong'eye jochiende miradogo nyiri mondo kik dhi tedo kargi okethore ong'eye wuoyo kuom Yesu ja Nazareth en kende ema jochiende ong'eye jobilo jochiende kia jobilo biro tho dhi gikoro wechegi gidhi upenje muma mar Isaya niya ere jal mosekoro wechegi wuogi oko oyud ni Yesu kende emosekoro geno madhi biro kuom jo-Israel ka gidak Jerusalem. Mama geno nitie gimineno kereno Nyasaye pod nyalo choko. Wuoye Yesu an en mane nyinge Musa openjo to kaka Musa noyie kochopo e piny Misri chiende mag Farao nong'e jal mobiro Musa oting'e iye oting'o teko oting'o nyalo Farao temo oro jochiende mag thuonde to yudo ka Yesu en thuol tosha nomuonyo mage te kata sani olokni tuo majuolo dendi to miyo wiyi weyi iwuotho milal chalo ka gima be orani kata olokni go kanye nitie Yesu ja Nazareth mawuoyo kuome sani ondikre koluongo nyinge ni anie en. Dichuo kata isomo certificate iwe sanduku, idwaro tije mocha, ywak kendi ko nang'o manotima. Mbese ni riembo mitokni mane riek mihingo e klas, to in gino biro ka gimorani, ji neni ka gimionge value e gweng'u kata iting'o badi e bura iraki araka gi joma ni kanyo. Ket lweti piny kuma ne intie no ne waonge kama wantie ni wadwaro point tiende ni giwacho ni in pointless. Yesu ja Nazareth nyalo yuori lweny kawuono okinyi sani kata kama itiye osebuogi ni riembi ineno ka kinde ni kanyo chuok mana nikech gik ma ng'ato ema wacho gimedo ni gima ok itimo. Iseneno ka gimiya osiepna bed jachir Nyasache ok bi miya kanye kamitiye jochiendego modagi ni jodala wuok nyal tiyo machado misara mar ritaya jomoyudo tich e gundu kanyo tiyo higni 5 kata 10 to riembi kia tich orumo. Owuoyo kuom Yesu ja permanent jal mofise pok tich otamore ok mae momiyo ayalo nikech ang'eyo teko mani kuom jal mayalo oluongore ni anen ane jal moloyo jochiende ane jal moloyo chunje obed mag ran jolwadwa momiyo mieri olal nono mon wuotho wuoyo kendgi chwo wuotho wuoyo kendgi mier mane mwandu ting'e mane dhok gi diek opong'o nyaka bila miergo tiyo dong' nono ma kata gima yowuoyi kaw dhi nyombgo onge mine ywak chwo ywak ka ging'iyo dala kama ochokie mopong'o gi dek gik malong'o onge tinde guogi kod pekni ema opayo pidhi e dala dhok orumo te gi diek jachien omek swa nosiepna udhi tho ma kata gimiyang'o onge to dala hu e kama jogweng' ne kwaye chak dwani ywa mondo ing'e ni kata osebedo kamano Jehova nyalo duoko mwandu nyadipar. Ang'eyo Yesu mawuoyo kuome ma nyakwar Jesse en gi teko mar duoko gimolal. Duong' odok ni simba mar dhood Juda. Kata nitie ng'ama iri ming'eyo ni jajuok ose niang' ni e ngimani en jal mosewuok adhara mowachoni ni ngimani nie lwete wedewo mano dhano manri gi Yesu we manri gi ris ris en buru mar gik mochoki motho to wang' koro ketni nang' aye dwar Yesu ohinga mar ohinge ruoth mar ruodhi jatelo mar jotelo omwami jal ma kandho ne duong' jal ma duonde wuok aora jal ma wiye otimo thowi jal ma wang'e otimo thole jachien pondo ne kanye Daudi wacho ni kata dhi e bwo nam tong wang'ni ni kuoma sama wuoyeni jowasikigo kata gin e yor siri Nyasaye nenogi sama wuoyeni bad Nyasaye oselwar kuomgi pala matieko wasigu oseket kuomgi bed jachir ni Nyasachi nitie Nyasachi nigi nyalo Nyasachi oloyo nyiseche te Nyasachi Nyasach geno Nyasachi no Nyasach hono kod rang'isi Nyasachi no onge gima osetame. Ang'eyo Yesu chieng' jamondo, ang'eyo jalno sule mar okinyi, ang'eyo jalno kodonjo e dalani momoso ji nokwe, kwene madong' kanyo kata ne en lweny momiyo mon oweyi idong' misumba, idong' gi nyithindi tedri. Otami nyaka dhi e kibarua. Nyaka iwuo gi jirande madong' gi nyithindo. Eh? Jachien oketi misumba. Idong' gi weche mag kiewo ira. Winji mago ok konyi. Donji e Yesu. Donja donja e Yesu. Owacho ni en ye en manyalo konyi. Kata en gi risasia machalo mool. Donja donja e Yesu awacho ni. Kata in nyako mapod tin ma jaber. Mano onyuol ma jogweng' owacho ni nyar ng'ane to long'o e gweng'wa ka. Ma mon madongo gi matindo ochako pango kaka inyalo timni yo. Idhi iyude dichuo malong'o. A gino baro kodi. Inyono higni 30 gi wiye sani. Ipenjri nang'o marach? Onge gima rach. Sa Nyasaye ber molo seche te. Kata sani kiyie kuom Yesu, yori modinre Nyasaye yawo te. Onge gima nyalo dinre malo nam. Mano odinre mbele jo Farao, mano odinre mbele jo Israel. Kata wasik Farao ne luwogi gi teko koting'o pala malo. Oh! Yesu nobaro. Onge gima osekethore. Wayalo geno modak e nying Yesu ma jochien oluoro. Oluorogi. Awach noluoro. Awinjo ka sa ber. Onego alamie gi jomoko matin mowinjo kuma wuoye ni nying no an e en nigi teko. Adwa ni rie badi kochimo TV tir. Wuoye kod Yesu okinyi ka sa ber. Yesu ja Nazareth rie badi kuom jal morieyo bade TV no. Ang'eyo ni nyingi nigi teko. Nyiso Musa ni dhi wach ni an mantie. Mama nang'eyo inene, dichuog nang'eyo ni ineno, kijana ma jasikul no ineno, jadwar tich no bende ineno, kijana ma nyombo tamo be ineno, nyako madwaro ode to podi be ineno. O Yesu ja Nazareth, timnigi hono. Ka nitie jachien motudore gi mano, gol oko sani. Nyasachwa nikech jochiende luoro nyingi, luoro nyingi Yesu. Nyasachwa timnegi ng'wono. Apako misingo mar lweny. O Ruoth, sama iparo jolweny, parna ni kokelo kanie lolwe ka, iparna dichuogno ma wuod Seme, Jehova mar polo, parna Bishop Nerea, Nyasach polo chung' gi dhakono, parna minwa monyuola, Elido wino manyar asembo kokise motedo kanyakala rambugu kotoyo parnago parna chiega Marceline apiyo morito injili Nyasaye parna Collins ma wuod Obul ma jalego kani Kibira parna Collins Odero gi Nyasembu o dhako morito wachni Nyasembo wera parna Eunice Nyalego, Jehova parna Arabala ma wuod Uyoma modak e Migori matiyo tichni e piny Kabiria. Jehova iparna Amos, Jehova ma wuod Odera, iparna dichuogno kawuono kama entie e piny Kabiria kod James ma wuod Kanyamwa. Apako nyingi maduong'. Iparna kanisa mar The Finished Work at Calvary kani Kibera Olympic iparnago Nyasaye oting'nago malo tuong' kod pak kod loch gi teko odogni nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen apako Nyasaye maduong' nyinga gin Bishop Samuel Marochi Ogola aja Sembo Kanyakala Kidhi korwa tiloro ajigo ta idhi Rambugu. Ang'a mowar ma ruoth nowaro ogonyo mopong'o gi teko mar Roho Maler. Ayalo wachne e piny Nairobi ka. Kidwa biro e kanisa kata in gi wach moro mathagi monego igona simu mondo wawuo kata mondo alamni kata idwa biro e kanisa mondo walem kodi thuolo nitie. Mae namba na minyalo tiyogo 07 400 87 57 5. Anwoyo 07 400 87 57 5. Shalom, shalom, shalom. Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi.